Erokamano ahinya Georgia Bati. Ka wadhi nyime en ni ji adek ohinyore bang' ka tulo nomuoch e boma ma Homa Bay e kind johera mag jolar kom gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ma ODM kod Evans Kidero machung' kar kende e komno. Jochung' ariyogo nobago kampen margi mogik e boma ma Homa Bay ka tulo nomuoch kapok ne gichako twak kod jopiny. Kidero ne obedo gi kampen mare mogik Jua Kali Grounds ka Wanga bende nobago rali mare e alap ma Homa Bay machiegni mitas 500 kowuok kama ne rali mar Kidero nitie. Nochuno obila mondo oti gi iro malungo wang' mar keyo johera mag jochung' ariyogo bang' kane girakore kapok ne Wanga kod Kidero omolo ei boma ma Homa Bay. Kamishona ma Homa Bay Moses Lilian oyango ni kuom ji adek manohinyore, ng'at achiel orwaki kar od thieth bang' yudo hinyruok ka bende gimedo nono chenrono. Tunasema ya kwamba tuko tayari kupigia kura rais ya tano ya Jamhuri ya Kenya, Raila Amolo Odinga, 100 juu ya 100. Lakini kuna wale wanataka kuvunja amani hapa. Sisi ni watu wa amani, hatutaki watu wa kuvunja amani, hatutaki watu wa kupiga watu bunduki. Ariyo, mondo ging'e ni nyinyi ndio ni kusema na kufanya. Anto kuta onge ng'ama biro kwalo. Iwinjo ka ok alode chiemo motwaki. Iwinjo ka ok alode chiemo motwaki. Uneno ka ling'? Nasewacho ndalo moko ni ka sirkal ok nyal protect you, I will protect you. Let the police take responsibility for their inaction. Let them take responsibility for their inaction because ok wabi ling' tigoyowa.